Nyakora Mugejo en dakika 20 tok saa 4 mar okinyi kamoro amora ma intiere mana kaka ineno wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo. Okinyi makawuono nyakora Mugejo wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' makawuono otieko limbe mare mar odiochienge 4 e gwenge makaluo. Nodhi kanye kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Migori, kawuono bro bede kaunti ma Kisumu kaachiel kod kaunti ma Siaya. Kama bende nitiere chenro mopogore opogore ma bende bro bedo kosidho ayanga e limbe mare mar odiochienge 4 ma bende osebedo kotimo e gwenge go mag Luo Nyanza. Nyaka sani nitiere projects mopogore opogore ma bende waseneno ka jatend piny Kenya William Ruto timo kata koyango e kuondego ma bende oselimo. Ka bende wacho ni limbe mare hie e gwenge mag Nyanza ne en mar chwalo weche mag dongruok ne jo Kenya duto, kalore ni en kaka jatend piny Kenya entiere kod ting' maduong' mar riwo wi jo Kenya duto kanyakla. Kata kamano e kinde ma magi duto timore nitiere weche moko ma wachore ni nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto temo soko tiende e gwenge go mag Luo Nyanza, hinya te gwenge go mong'ere kaka stronghold mar kwith mar Azimio la Umoja. Te kinde mag limbe makama en limbe mar weche go mag siasa kose limbe go mag weche go mag dongruok. Mane momiyo kinyi makawuono mane mbaka ma pod wadwa medo goyo kod wendo na mantiere go de studio kinyi makawuono mar mondo mi wane ane ni nyaka sani kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto mage modhi makare to mage mok nodhi e yo makare. Antiere kai kod Meshak Odede en janon weche mag siasa machiegna hinya. Meshak e studio mar okinyi makawuono chiew nade? Achiew maber Joyce. Erokamano kuom rwaka kendo e studio mar Ramogi. Erokamano machiegna hinya. Ero. Nyakora Mugejo in bende kamoro amora mineno okinyi makawuono inyalo chwalo nwa pachi kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties mag Luo Nyanza, mano county ma Kisumu, Migori, Homa Bay kaachiel kod Siaya. Inyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuok ma en 3-600 Facebook kacha ibiro yudo wa live kaka pile Ramogi TV, mbui marwa mar X ibiro yudo wa @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kwa chako tuak marwa Meshak Odede jatend piny Kenya William Ruto kochakore chieng' tich abich mano juma mokalo mano on Friday no chako limbe mare e counties mag Luo Nyanza. Nyaka sani inyalo wacho ni mage mano dhi e yo makare kod mage moko dhi e yo makare. Wachak gi mago mano dhi e yo makare kaluwore kod limbe makamano kapok wadhi e maricho. Erokamano Joyce. Aparo ni largely limbe mar President William Ruto e gwenge makaluo osebedo marach nikech nyo kwa expect ni mondo rach moko wuogie nikech ma en ng'ama koro president mar piny to obiro limo bath piny koma oganda mang'eny modakie gin jo onagi kata joluo. Nyo waneno ka orwake gi governors makaluo kochakore Siaya, Jim Orengo nyaka Migori, Ochilo Wuonayako. Aparo ni ne gikete ma obidhore kapok kata president ochopo kanyo. Nyogi temo wacho, aparo ni nyogi temo insist mondo kik wach siasa mang'eny bedie nikech ging'e ni kogik e weche siasa to gwenge makaluo opogore completely gi paro mag jo UDA. Koro nyogi temo insist kinyalo paro chien kanyo sama nyo iundo limbeni. Nyogi temo matek kabisa kendo jo telo makaluo manie sirikal. Nyo temo kete ayanga kinde ka kinde thuolo moro amora matin mane giyudo mar wuoyo gi jopiny. Nyogi insist ni gini en limbe moluwore gi weche mag dongruok, onge siasa iye. Nikech ne ging'e ni ka en siasa to kamoro pogruok e paro duong' e kind od bura mar UDA kata Kenya Kwanza to gi jo Azimio. To ging'eyo ni pinje mag Luo ng'eny ji gin jo Azimio. Koro kanyo gitemo kete siasa kata matin to nyok nyal timore. But gitimo maber nikech nyogi insist ni gini en limbe moluwore gi weche mag dongruok kendo onge wach siasa iye. Omiyo rais bende kanodhi to ni neno tone, language, everything opogore gi kako wuoyo e gwenge mamoko. Nitie gwenge moko ma Ruto nitie to idipar ni kuno onge jotelo. To Kaluo nya neno kodhie maber. Omiyo nya wacho ni osiepe na moko dongi neno ber bedo thuon kata ber keto goro line e kind kaka ng'ato nyalo addressi gi kako address jomoko. Jatelo maduong' e piny Kenya William Ruto odhi e Luo Nyanza kendo address ji e yo maber
koasia nyaka malo kendo kawuono dok omiyo jopiny bende moro kaneno ka jopiny nigi ng'ur mang'eny. So an paro ni ng'enyne ne en ber kuom weche mag maendeleo. Ok apar ni nitie gima nyien ahinya ma owuok manyo pod onge nikech ng'eny gika gin gik manyo osechaki to koro ber mantie mwanyalo wacho en niya otemo confirm ne jopiny kata jo Kenya modak e gwenge mag Kaluo ni gigi obro timogi kata obedo ni nochak gi sirikal machien manyokalo. Rach madiwuogi kata gik ma wachich go kaka joma nono weche gi e yo matut en ni samoro koro kaka nyo wadhi kar pidho rech manyogi dhi e Kisumu Kabonyo Kanyagwal. En paro maber kendo en gima lich to nonro ma iye to wacho ni e seche gieki waseyudo omenda manyalo romo $1 billion pesa ma Kenya kowuok e sirikal mar Hungary monengo bed ni dhi e project no to project no onengo kaw $2 billion to nitie $1 billion monengo bed ni chulo gi sirikand Kenya to kata kamano e budget ni waonge gi pesa no. Koro gima wanyalo wacho ni jopiny ka ok owinjo magi yo matut to ginyalo bedo gi geno mamalo moyombo gima nyalore e hig omenda ma wantieni. So onengo jopiny ong'e ni e hig omenda ma wantieni unless ni nitie gima chielo motimore ka gir kiragi but sani wanyalo mana yudo omenda mar jo Hungary cha manyalo tiyo to nyaka bed ni wabunge wa especially ma wuotho State House pile ka odhi ensure ni koro omenda mar sirikal ma Kenya oketi hik omenda mabiro mondo billion machielo no yudre wachno nikech wach fingerlings no to bro boost kendo bro konyo ala mar rech pinje e gwenge ma Nyanza kendo Kenya te e yo mamalo ahinya. Atilero kanyo makare ahinya to e kinde mabende magi duto natimore ni waneno ka kweth mar ODM bende ne gintiere e iko mano mar wuona speaker mano mar od bura ma Kisumu kata chande bende ne giwacho ni limbe makamano ni onge kaka jatend piny Kenya William Ruto nyalo soko tiende Kaluo Nyanza. Nyalo bedo ni ponono kwang'iyo limbe ma jatend piny Kenya otimo ndalo 4 e gwenge mag Luo Nyanza bende ponono onyalo miyo jo Luo Nyanza olok sir margi ne duond bura mar siasa magisebedo ka gisiro. Erokamano Joyce, ing'eni siasa en siasa mana kaka iwinjo waluonge no. Kata bed mana ni pinje ma Kaluo nigi sir maduong' ahinya kuom od bura mar ODM ka achiel gi riwruok maduong' mar Azimio to ok nyis ni ok ginyal lokore. Dipo mana ka chieng' moro gilokore e gwenge ma Mount Kenya nolokore to ne William Ruto chako mana matin kodhi kinyo chako duogo Rucho duogo to ma en gombo mar jasiasa moro amora. So jowa to ne nie liel na neno Honorable Rosa Buyugi ni gi Deputy Governor ma Kisumu Willy ni kawuoyo. Gin bende gin josiasa kendo demokrasia margi oyiene gi wuoyo. Gima timore ni bedo ni gin josiasa nyaka gin bende gibed gi chich ka jatend piny kata president obiro to odonjo kona ma nigi sir maduong' kuom ODM kendo ya office mar UDA neno ka nyogi dhi gi ya office mar UDA aparo ni Gwase Suba South mano Homa Bay County. So gik makamagi nyaka jo ODM ng'i maneni to en adier ya office to crach but en ginyalo ng'iyo ma gibed gi chich ni koso dipo ni piny osedhi to e seche mwuoyo ni to piny pok odhi kamoro amora kata office no onge gi jok malich mabro betie kata gimo bro timo malich onge en mana ni nikech jogi te ni e siasa kata mana jakom kada ne e telo to owuothe pinje mamoko e gwenge mamoko mane ok omiye sir yiero dino gombo bedo ni oywa jogo kendo ket office mar ODM kuondego mondo o recruit members kata community no odonji e sirikande. So gima ne William Ruto timo en gima ng'ata nyalo timo kane ni e power to jowa to nyaka chichi nikech ODM nigi sir maduong' e Luo Nyanza to ginyalo bet maluor ka giwinjo ni jo Luo Nyanza nyalo wuok. Tiparo nang'o ma kono kelo luoro makama? Luoro makama en personal interest nyaka nene nikech kata ka ne mane an mjumbe
to awinjo ni gweng'a no yiera gi party mar ODM to gweng'a koro nitie ofis mar UDA kendo ji pong'o dho ofisno. Nyiso ni kopo ni yiero chopo 2027 samoro bro chuna ni awuoge ODM to samoro ahero ODM. So chuno ni nyaka gibed gi wasiwasi kata gibende nyaka gidog chien. Aneno ka ng'ane owuoyo motegno Rosa Buyu mjumbe achiel kuom wajumbe magwa mamwalo ni samoro nitie jowa ma koro ok loyon. Nyiso ni kata gin bende ging'iyo iot giyudo gineno ni tabu moko nitiere iot ka. So okane ka en gima out of order mondo mine William Ruto ya office, but teka ni jakom pod nitiere ODM kendo ODM pod nigi mpangilio mage. Ok bibedo mayot ne UDA donjo kanyo mayud. Mana kaka William Ruto bende gi backyard ne. Ok inyalo wacho ni kawuono ODM nyalo dhi Sugoi mayud backing kata sir malong'o mowinjore kaka chama maduong'. So mago to gina gik matimore here and there lakini ok bi chenjo pach jopiny. Bigeni kinde ma giduto timore kata kinde ma bende Rosa Buyu gini ne gintiere kata iko kacha. Nowacho ni tuo matuya ODM ni ok giyango. Jotend duond bura mag ODM manitiere gwenge. ODM onego bed ni keto odgi e yo machalo nade mar mondo mi kata Ruto ono singo kendo no bro dok limbe e gwenge mag Nyanza. Wang'e ni pod odong kod higni mathoth e telo. Pod wantiere ma e hike mar 2. Pod entiere kod higa mar 3, 4 kachiel kod higa mar 5. Ponono ODM onego bed ni loso gi yo machalo nade mondo kata ponono limbe machielo kodhi to koro kik gibed kod luoro ma gintiere godo ni kodhi kucha to dhi duonwa pi. Onge sasa maluoro ok bibet ka president matiye. Onge kata gigo tim te. Gigo to nengo tim ok watamre ni gigo kik tim, gigo nengo tim kendo gin suggestions maber. But kata tim gi mabed maber. Kata mana William Ruto sani ok nyal bedo maonge luoro. Kopo ni jakom Raila Amolo Odinga dichok joge sani e yo motegno to wuotho kagi kacha e gwenge mag holo mar Okak pile kendo en kadine jakom ni e power. Onge ng'ama ok nyal bedo maluor nyaka gichiji ni ta ang'o matimore e gwenge mekwagi. So namba 1 ODM nigi tabu mang'eny. To tabu mag ODM go nyiso ni ODM osedak aming'a. Mana kaka wago mbaka kapok wadonje set ni jaduong' biro nyisi ni asedak ndalo mang'eny kuom mana aseneno weche mang'eny. Nyiso ni chandruok mosekale ng'eny to gik ma ong'eyo bende ng'eny moingo ng'ama tin kata rawera ma pod yom. Nyiso ni ODM bende ok dipim gi UDA. Ang'e ni ji mang'eny gombo ga ni mondo pim od bura mar UDA gi ODM kagi wacho ni UDA ber nikech magi macha. UDA chalo nyathi makidoro. So ndalo mosedake tin omiyo weche moseneno be tin. Nyiso ni challenges mosebedo go bende tin. To ODM osebet mang'eny koa 205 nyaka kawuono. Gin higni malao 20 kata 20 gi wiye. Gik ma ODM osekale ng'eny omiyo challenges ma ODM ni godo bende nyaka bed mang'eny. Ok dang' wa expect ni ODM obed maonge challenges. ODM nyaka bed gi challenges. To kata UDA nigi challenges gi. En mana ni en ot manyien kendo pod gi romo gi chalo jok ma kokawre manyien. So sama pod ukawru manyien nitie kita moko ma pod ikia, nitie kiti moko ma samoro pok igolo. So wamigi uru time to gibro mana chalo kama nikech waseneno od buragi kabiro kendo kalo. UDA nyaka bet maber ne ji sani nikech kata ane masani awuok e studio ka lando ni an adwa donje UDA kendo koro an awe ODM. Nyaka gibi girwaka gi nyiero, nyaka gibi gi ng'iya gi mbola, nyaka miya gik madwaro mondo awinj maber, mondo abed mokue. To mano ok bi nyiso ni e UDA kanyo onge problem. UDA nigi problem. Ne kase bang'e kase bedo magise ng'iyo koda. To wabro chako yware nikech wabro chako yudo ka interest koro pogore. Adwaro kama, ini dwaro kama, ng'ama chielo dwaro kama. So ODM en mana party mose machua. Emomiyo problems mane iye nenore ni ng'eny moingo party mora mora.
to mano ok ane konego bed ni buogo ji. Party moro amora mosebedo higni ma ODM osebedo biro bedo gi the same problems ma ODM osebedo. Ato nyaka sani wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto osingo mar chwalo kata dongruoge mamoko ahinya te gweng'go mag Luo Nyanza. To bende gin gigo mamulo ngima jopiny adiera mabiro konyo jopiny e yo makare ma ok ni jopiny biro wacho ni yes nobiro limbe oyaw na kata kar rech kaka bonyo Kanyagwal to onge gimoro amora mabiro konyo godo jopiny. Gik manyo wuoye e weche mag maendeleo to nyaka wayie ni gin gik mamulo ngima jopiny. Migori kanyo wawacho wach pur mar pur mar niang'. Pur mar niang'. Wan wadongo e pur mar niang'. Wadongo ka seche moko niang' ne gima nwanyalo muodo to wadok e skul nikech niang' ne ng'eny to kineno tukwa kata ka nyithindo ne gin tuk chwelo tichwe tinga nikech mage gik midongo kineno nikech tingni kalo sate kawo mo niang' to niang' no e gima jonyuolwa yudogo pesa. So okapne ka en wach marach gima nyo giwacho gi jopur sana wach moro achiel ma kapo ni jowa manie telo kata wajumbe magwa nyalo luwo mano matimre to jopiny biro bedo gi kwe kendo gi mor mang'eny nikech nyo giwacho ni sirikal mamalo ose ka golo gope te manyo kembe mag pur mag rego sukari ni godo to mano nyo pod ni e kind sirikal mamalo gi kambi to koro iwacho ni to jopur niang' manyo se kawo tiang gi mose reg sukari mo usi to koyudo pesa gito giyudo pesa ginang'o to na wawinjo ka president wacho ni adieri wach no to nyako ng'i kendo paro ni kapok ochopo Disemba to nengo bed ni oseyud kaka Sony peke yake nigi gop jopur $860 aparo ni gi 65 ka onyalo yudo $860 gi wiyegi mo mi Sony o make sure ni Sony ochulo jopur te to mano en gima loko ngima jopiny nikech mano biro kelo jopur e bedo gi gombo mar pur kendo gibiro kelo jopur e bedo gi pesa e ofuke gi manyalo chulo weche ma opogore kata ka gin gi bills mag osiptende kata puonjo nyithinde gi kaachiel gi keto ngima gi e yo makare. Nya winjo ka gichak giwacho weche mamoko machalo wang' yore mamwalo kono osiptal ma Uriri nya neno ka wach ne ahinya kata bedo ni mago bedo default to gimulo ngima jopiny nikech kopo ni osiptal kata gole level 2 modhi level 4 nyiso ni koro onyalo timo thieth moko manyo onyalo timo chien kanyo nyiso ni japiny manyo onego bed ni ringo dhi kata nyaka Migori town koro nyalo yudo thieth e gweng' mwalo kono mago e gik mamulo ngima jopiny. So in short kata mana wang' yore manyo owacho e Homa Bay County yore manyocho sechaki kaka ring road moluwo dho nam kowuok Mbita Sindo kadhi Magunga nyaka Sori mago gin gik mamiyo jopiny bedo gi yot e timo ohala e kindgi giwegi piny kanyo kata joma lupogo wachak waneno ka iwacho weche mag pi kuonde mopogore kata i Kanyamkago kanyo wach rech mwawacho ni ka ginyalo keto fingerlings go mang'eny to nyiso ni gibro restock Lake Victoria kendo Lake Victoria bro bedo gi rech mang'eny to mano nyiso ni jolupo bro wuok gi rech mang'eny na e kinde ma mago setimore. So magi gin gik mamulo ngima jopiny kendo mago to achiel kuom gik monengo bed notimo kaka ng'at motelo ne sirikal masani. Hade nasoma nemo kuom ote mabende joneno wa orono kinyi makawuono nyakwara Ramogi Jwang anyisi ni nyalo tudri kodwa kichwalonwa ote paro moramora kokale namba mar 3 kata Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono kinyalo mana ketnwa ote makamago wasom achiel kachiel mago ote ma joneno magwa chwalonwa kokale Facebook kacha. Vincent Kajomo wachoneno waka entiere Gemrai sublocation in North Nyakach Ward, Nyakach sub-county. Wachoni Ruto have a lot of propaganda. We need permanent solutions for Sondu. We need peace in Nyakach sub-county. Erokamana inya kuom otema kamano. Otema chielo mano Meshak Shadrack Abednego. Wachoni ne bernde Limbe Ruto ogoyo jo ODM gi ambololo.
Haya, mano pach janeno marwa Jerry Mnyambere bende wacho ni wan limbe ne okobadhowa oduok nengo gik moko piny. Ote machielo mar Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni joluo otemo nyiso maturity kabisa. Mano ber sani Kenya go kang kendo keto political maturity. Sani kisomo dalili chalma limbe ni okomoro Gachagua kendo nyalo kata kelo pogruok e kindgi. Gachagua en leader manyiego mapeka. Miyo kata chia mar tije oknyal neno. His state position doesn't allow him to engage in cheap regional power bargaining. Mago tije governors kod MCAs. Wacho ni anuoyo ni janyiego mathoth njaoga tije owuon kabisa. Mano ote mar Engineer Lazaro. Vitalis Ochieng wood game karariu bede wacho ni adich jomaneno berne gidongruok ne opimnwa kaka kuonde mane ole dongruoge nego an okanyal wacho nikech singo poko chopo kare. Mano ote machielo mar Abdalla wacho ni an Abdalla mar Katito amor gi limbe ker nikech okelo nwa dongruok. Jatoko okogeno jatoko okgone koko koro ngamen jatoko mano jatend piny Kenya jatoko kosen nga kata kamago mago mana ote mabende joneno magwa chwalo no kinyi makawuono kokale yorewa mag tudruok obed namba wa mar 3 kachiel kod Facebook kacha kama ontiere live okinyi makawuono. Odede anno ka thuolo marwa dhi mapia ahinya kata kamano kapok jatend piny Kenya William Ruto nochako limbe mare counties go makaluo nwantiere kanyo kod wach malita ahinya mabende nonro kotimore Sondu. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto bende noloso e wach makamano. Wach mar Sondu ma waneno kinde ka kinde bende paro ni jatend piny Kenya William Ruto ose address e yo makare manyalo keto kwe e tong' mano mar county ma Kisumu kod county ma Kericho. Erokamano Joyce, adieri makende ni wach mar Sondu to Ruto ne time PR ne en public relations nikech nong'e ni en e gwenge mag Nyanza, nong'e ni en e gwenge mag Joluo kendo ok nonyal wuoyo mopogore gi kaka owuoyo, but chunya maiye to nyisa ni wach mar Sondu pod ok owuoye kata onge gima gisetime mowinjore ne tim. Namba achiel, nyaka samwa wueni pok sirikal owuok oko mowacho ne jo Kenya ni chutho ang'o manotimore Sondu, ang'o manokelo dhaw ma Sondu. Pod wan gi rumors ka Senator Aaron Cheriot, Senator ma Kericho owuok to dhi wacho meke, Kithure wacho meke, ng'at machielo be wacho meke, rais bende wacho mage. Pok jo Kenya pok wawacho, pok wabedo gi dhok achiel ma ji te oyiego niya adieri en niya dhaw ma Sondu mae gima nyokele. Pok wang'eyo. To sama ok wang'eyo, dakteche mantie bro nyisi ni sama ok ing'eyo kos mar tuo ok inyal thiedho tuono nikech ikia gimithiedho in the first place. So pok wawacho wach Sondu e yo maler kaka jo Kenya, pok William Ruto address wach Sondu e yo maler nikech kata mana joge manie Luo Nyanza, jo tendwa ma nie serikal e Luo Nyanza podo shy away from wach Sondu. Moko bende pod nitiere madwa timo kod wach Sondu siasa. Adieri mantie en ni one life is too much to lose. Jomose wito ngimagi kata gibed jo Kalenjin modak e kind e boda ma Sondu kata gibed Joluo ok onego bed ni ng'ato wito ngimane e yo manono kamano. So wach Sondu pok rais owacho e yo maler, wach Sondu pok sirikal owacho otime gimoro maneno wach Sondu nikech nitiere a bit of it ma bende nyalo tuomo wach weche mag revenue. Iwinjo ni e Sondu according to jotelo moko, iwinjo ni e Sondu gipogo kendo according to Aaron Cheriot ma en senator ma Kericho wacho gi dhoge e mbele cameras ni 80% mar Sondu town ni e Kericho kendo gisebedo ka gichoko revenue kanyo. To mano kapar ni e position mar governor ma Kisumu Anyang' Nyong'o gi jotelo manie Luo Nyanza. So nyiso ni namba achiel wach Sondu among many others en
gima kisungu luongo dho ngere luongo na tip of the iceberg. Nyiso ni e borders magwa mopogo kabinde mopogore opogore pod bro bedo gi lwenjegi kuom weche mag solo suru. Manyiso ni weche madhi nyime Bomaska onengo gi harakisha mondo gitieki mondo wayud one common way mitimogo boundary delimitation mondo woyangre lela ni to en kanye mar Sondu manie i Kericho to en kanye mar Sondu manie i Kisumu. Nikech sani chal ni jo Kisumu wacho ni Sondu ogik ka to jo Kericho be wacho ni Sondu ogik koni. So nyiso ni Kericho gik koni, Kisumu ogik kocha. Koro nyiso ni wagwenyore paro. To ma en gima pok obedo addressed malong'o. So nyiso ni namba achiel wabed gi boundary delimitation malong'o makoro pogo elela ni mae kama Kisumu kaunti ogike e Sondu to mae kama Kericho kaunti ogike. Adani mak parono gi kanyo odede kalore ne mbaka romo. Watudore kod jofwambo magwa mondo wawinjane ni to giluwo nwang'o kama gintiere okinyi makawuono. Gie thuolo ni adonwa dhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Migori. Watudore kod jafwambo marwa mano Jojuma ka entiere kaunti ma Migori. Jojuma, ichiw nade kaunti ma Migori okinyi makawuono. Inyalo nyisowa ne itudori kodwa ka intiere kanye. Kalone odiochieng' makawuono ang'eyo ni luwonwa chenro no mar pogo kompyuta e skunde mopogore opogore e kaunti ma Migori kono. Juma. Erokamano mawinji makare kwa wuoyo kuok e skund nyirino mar Nyabisawa e sub county ma Sunais en kama bende kinyalo ng'iyo toka kanyo nitie jopuonjre bende nyaka sani koro osebedo piny ka gima duong' mokelo gi kae en tiruok no ma ong'ere kaka fawe ma okelo chendogo mag computers ma achiel kuom mago mokel mar siro chendogo mag lony manyasani e skund. Wang'eyo ni piny owacho osebedo ka jiwo chendogo mag lony manyasani. Kameruogo moko mag piny owacho kaka fawe bende gin mago mosewuok oko mar siro chenro machal koda magi e kaunti ma Migori. Antie kod apisa matie ruogni wadwa ng'eyo ni to nyaka sama wuoye ni ang'o omiyo gikawo okang' machal koda mae to chenro mag somo e yo manyasani chal nade skunde to ahinya e kaunti ma Migori. Adwa ni chori kama adwa ni chak na gi nyingi to kon tiende ruok mane to ang'o omiyo ukawo okang' mar kelo computers e skunde. Erokamano, nyinga en Evelyn Ojwang', an coordinator mar Migori County e migawo miluongo ni Fawe Kenya. Fawe Kenya noneno ni ka nochakore COVID-19 nyithindwa mang'eny nomako iye ka ok giikore nikech ne gibet dala diere mang'eny. Koro ne waparo ni mondo wang'i kaka wanyalo konyo nyithindogi mondo jogo manosemako ich mondo wang'i kaka gidok e skul. To mago mapok omako ich mondo wamed puonjore ng'eyo mang'eny, wamed gi rieko kaka ginyalo wuok e adolescent ka gidhi kaka the youth. Emomiyo ne waparo ni mondo wabi e skundegi kaka Migori kae watiyo gi skunde 8 ma en Masara, en Nyabisawa, en Sagenya Primary, St. Mary's Mabera Girls, Maeta Mix Secondary, Kuoyo Kodalo, Owira Koko to gi Kudho Primary. Magi duto yudore e Migori County. Koro wakelo computers gi ne skundegi, wadhi chiwo computers adek ne skundegi mondo mi wadhi mbele kendo gibed kaka lony masani en ni piny odhi digital. Mane gima kata president wadwaro. Koro wakelo computers gi mondo konygi. E skundegi wayiero nyithindo 55 ma wantie gi club miluongo ni Tuseme Club. Koro Tuseme Club computers gi dhi konyo gi mondo gitim activities to gimed ng'eyo matut. To gibed ka ging'eyo gigo be matimore oko manyalo konyo gi mondo gigeng' nyuol kata dhi tedo mapema kapod ok giikore kaka nyithindo manyiri. Aneno kutudro gi migawo masomo nitie director masomo kae. Serikal nochako chenro mar weche mag lony manyasani e skunde higni mokalo. Kaka utemo ng'iyo osechopo nade to bende uneno ka en okang' makare mar wechego mag lony manyasani odhi maber e skunde? En okang' makare mwasekawo mar lony manyasani nikech computers gi kwakelogi gin computers ma the program mokete obedo certified gi Kenya Institute of Curriculum Education. Koro Ministry of Education wantiere go ka County Director of Education nyaka Sub County Director of Education, wan gi ja quality assurance moa e office mar Ministry of Education mondo gine ni computers gi idhi tigo e yo makare kendo programs mosekete gin program mowinjore ma nyithindwa tiyogo mok dhi kethogi. Sami wacho program ngiso ne syllabus mane ikoso program mane miwacho ni nitie computers. Nitie syllabus kaka gidhi tiyo kodgi. Inge kaka internet sani tiyo gi nyithindwa, ginyalo kethogi kata ginyalo dongogi. Koro syllabus mokete ni dhi konyo gi ng'eyo matut kuom yore kaka ginyalo geng'o iye mapema gi to gidhi tedo mapema. To be computers gi ng'eyo ni konyo gi be yor somo.
gidhi konyore somo nikech gin computers man nyaka gi kar Zoom ma nyithindo gi nyala kata mana bede klas o japuonj ni office tipuonjo gi kode klas. Koro en lony manyasani madhi konyo gi e yore mang'eny. Mar ariyo ng'eyo ni nyithindwa manyiri gi nyaka be wapuonjgi ni tije mitiyo kaka tije mag tedo, tije mag timo gik moko gi lwetgi. Ing'eyo ni sani education curriculum odhi e CBC. Koro computers gi dhi konyo gi ng'eyo matut e yore mang'eny ma ginyalo konyore ka nyithindo manyiri. Katieko kodi ok ang'ene king'iyo sekta mar somo kod lony manyasani kanye ma pod nitiere gaps ma onego bed ni waloso mane chenro ni ochopo makare e skunde? Gap kuma pod nitie en gimoro mwaluongo ni re-entry. Nyathi ma nyako kosemako ich, ng'eny gi skunde mang'eny waseyudo ni tamo gi duogo e skul. Giwacho ni gibiro bedo ranyisi marach ne nyithindo moko. But koro re-entry ni, ere kaka nyithindo gi kosenyuol to nyalo duogo e skul masom matiek skul nikech moko yudo ich ok gipango e yor kier kata samoro ok ng'ama puonjo gi malong'o. Jonyuol sani odich. Samoro nyathi ok opuonji kaka onyalo ritore to dhi omako ich. To kosemako ich kik wane ni nyathini koro ng'ama rach. Yore mage moketi ma nyathini nyalo duogo e skul mabe som matieki. Mano en gap mantie sani. Erokamano kuom ler machal koda mano, erokamano ahinya kod atieko kodi. Erokamano koro pod wantiere e skund Nyabisawa kama bende wabiro thuolo mar wuoyo kod director wechego mag somo mar ng'iyo ahinya ni to chenrogo mag somo mag lony manyasani osechopo kanye, ywak osebedo koni kuom sikunde, computers manochiw kata laptops ng'enygi osebedo katiyo e yono makare. Bende wabiro ng'eyo ni nyaka sani e kaunti ma Migori ang'o moketi ichiwogi to bende gitiyo kodgi e yono makare e skunde mopogore opogore mar ng'iyo bende to yo mane minyalo ket makare mar chwalo lony manyasani e skunde mopogore opogore e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya George Juma ka intiere kaunti ma Migori. Wawinjo chenro no e yo makare, mano chenro mar pogo computers e skunde mayudore kaunti ma Migori kono kaka yorno mar jiwo tiyo kod lony manyasani e skunde mopogore opogore e pacho kae. George Juma luno mana wach makamano kalore ni wabro tudre kodi kendo e weche mamoko manyien mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Juang kopogore kod mano nyakora Ramogi Juang podi wabro manyo paro mopogore opogore kowuok e counties mamoko ahinya kotudore kod limbe mar Ruto Kaluo. Thuon wach mabende ne watwake okinyi ma kawuono kaponi kitudori kodwa antiere kae kod Meshak Odede ma en janona weche mag siasa. Ng'isi ni nyalo chwalonwa ote penjo paro moramora kokale namba mar ote machuok ma en 360 Facebook kacha bende ibiro yudowa live kaka pile Ramogi TV mbui marwa mar X bende ibiro yudowa Ramogi TV. Ote neno kuchwalo mathoth ahinya moko kuomgi abro bedo ka asomo achiel kachiel ka somo moko kuom ote kendo mabenda neno kuchwalonwa kokale namba mar 360 inyiso ka ni in George Oyugi ka intiere kaunti ma Kisumu. Wacho ni Gachagua winjo malit sani marach nikech kong'iyo weche mag 2027 ento pod wiyo dak e 2022 ok bichalone siasa loko yamo kinde ka kinde. Ote machielo Ramogi neno maler ka ntiere Lamu Maboy Collins mar Kaibuya Gwasi aworo dongruok mar jatend piny to sondu to racha garita kwe marani itero moko Haiti to piny rach an Lamu ka bunde muoch maratari. Ote machielo ma bendi chwalonwa ka ng'isi ni kichwalonwa oti nyalo ng'iso ni nyingi kachiel kod kama ineno wai. Wacho ka ni anatie kambi Niang' Nzoia wadwaro osara mar dweche 20. Mago mana moko kuom ote ma bende joneno magwa chwalono kinyi makawuono kokale namba mar 360 na nyisi ni ote thoth ok anyal somo duto asomo mana matin eka wadhi mbele kod twak mar dedan no kwadong koda thuolo matin ahinya. Odiochieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto entiere kaunti ma Kisumu kama bende oseketo koke chik mayie mar mondo mi oket kembe mago mag piny owacho lwet ji giwegi ma nyalo konyo e yo machalo nade ahinya to kembe ma dongruok margi osebedo ka bedo kod thirruok kata pok odongore kata pok ochier kuom kinde malach. Joyce, kanyo kama podane gi chich kata to maduong' nikech Kenya Kwanza government kodonjo e tich to mokwongo ne gidwa privatize companies gi makoko moro nduru moro nogo mana malich eka gidok chien ne wachno nyo gidwa privatize almost everything ma sirikal ne giyudo ka sirikal machielo chanego to sani koro gibiro gi language machielo ni leasing. Koro
giwuok e privatizing gibire leasing ma bende pogruok ne jopiny ok ne to kawaweyo nonro mar pogruok mar leasing gi privatizing to wabire wach mar keto kembegi e lwet jogi. The question kata penjo maduong' man go nyaka sani en ni ere kaka the same individuals mwadwa miyo kembegi negability mar tiyo gi kembegi magiloso ohala machul jotich machul jopur ma sirikal tok nyal ka sirikal to nigi resources te nyaka including resources mag human nyaka paro maliw ni e sirikal tok nyal to wa believe ni ng'ata achiel kata ji ariyo to nyalo riembo gini makelno ohala e kama sirikal ok nyal. Kanyo e penjo ma pod an go maduong' ma onego jolony mang'eny okonywa nikech kama Meshak nyalo ran kambi masoni makelo ohala machul jopur mami soni bendo ohala to sirikal ngima koae William Ruto president nyaka chief e kor gweng' tok nyal. Ere kaka gini nyalore? Kanyo ma pod wane gi chich matin. Ka ok kamano to wadhi mana keto jomoko mondo olos ohala maduong' e kembegi. To ok ni gini watime nikech jopiny. Ok ane gimomiyo sirikal onego bed ni ok nyal ran kembegi to jo individuals to nyalo. To individuals manyalo gi ema kiny to nie ei sirikal. Kata jok manie ei sirikal sani gi. Moko dong nitiere ei sirikal ka ma kembegi are thriving out here kendo ni loso omenda maber, loso ohala. Ang'o momiyo sirikal to ka gintie to ok ginyal ran gige sirikal maloso ohala. Mane penjo maduong' ma pod an go. Kata obedo ni jomoko kuomwa to mor ni otim kamano nikech ging'iyo the quick gain mar ni kiny kambi noloso ohala no ok ane ka onyalore e yo mayot. Kopo ni ne wanyalo time e yo maber to sirikal be kare ne nyatime. Wasoma nemo kuom ote ka one wacho ni mbako romo wasomo ote bende mathoth ma jopiny oronwa mago maneno kinyi makawuono ka bende Judith Oduko koneno ka intiere Rongo owacho kayo ndiko ote mabor kae gi kizungu abro temo mar mondo mi aloke wacho kae ni kaluore ni wan bende kaka joluo wan bende wachulo osuru ne sirikal manitiere telo kara weche mag dongruok onego bed ni chopo ne jopiny duto maromre. Wacho kae ni limbe mar Ruto oken gino manyiena ka bende oken gino monego bed ni ibedo treated as something special. Wacho kae ni what I was waiting for him to do wacho kae ni en mar ng'iyo wechego mag sondu. Kata kamano wacho ni nyaka sani nitiere wacho kae ni but again it's so worrying and disturbing if Luo politicians in the name of leaders are not taking any responsibility on the sondu issue. Wacho kae ni waiting for Ruto to do so. Wacho kae ni no, this is putting Luo leaders in questions and any leader in any other community might be wondering how Luos are hypocrites. Wacho kae ni when it comes to human life and rights mago ote majoneno magwa wach oronwa kae. Billion Ken bende wacho ni mago siasa otieko projects machon dako wach kata wach sondu maler. Aya ote machielo mar Goreti Nyargisila wacho ni wan gima wadwaro ni Ruto obi olosnwa wach ma sondu kae kiko dogi ka ok obiro sondu. Jo sondu ero ywak ni gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ochop kacha. Som ote mogik kapo kaka upachi mogika. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni anto apenjra gimomiyo Gachagua ne okoko Ruto Kaluo kaka ojakowega kunde moko. Maendeleo ema wadwaro Kaluo. Miriambo gi siasa manono to ohoyo. En Ruth kowuok Umoja. Mago mana moko kuom ote majoneno magwa chwalo no kinyi makawuono nyakona moge jwang ote thoth ok anyal somo gi duto. Odede angi yiena yie mar mondo mi ichwal pachi mogik thuolo mar wemo rumo kinyi makawuono. Erokamano. Namba achiel awinjo ka achiel kuom joneno marwa wacho ni nitiere responsibility monengo jotend Luo kata josiasa ma Kaluo kawo. Ok ang'e ni mano en responsibility mane nikech sirikal ni e lwet William Ruto gi Kenya Kwanza. Josiasa moa Kaluo nigi resources mage mag jopiny madigi kawo atua mar loso gini. Gini is right at the doorstep mar Interior Cabinet Secretary mochung' ne arita kwe mapacho ka. Akia ja siasa
ma Nyamerano temo wacho mochung' ne arita kwe ma pacho ka mopogore gi Kithure Kindiki kaka minister gi Raymond Omolo kaka PS mar interior kata ji ariyo mochung' ne arita kwe ka achiel gi police ma independent. So seche moko nitie ma wanyalo dhiro josiasa wa e gik ma ok nyalre. Ere gima josiasa kata mbunge manyakach nyalo timo e gino kopogore gi legislation onyalo dhi kanitie kuma gap nitie to nyalo dhi kata oversight kata gik makamago. So mago onengo kik wadhir ne josiasa wa waketa problem kama entie to wapush William Ruto gi sirikande mondo kel kwe e kindwa kaka jonagi modak e Sondu to gi Jokalenjin modak e Kericho manie boda chielno. Nikech boda gi nigi problem kata kind Turkana gi Elgeyo Marakwet gi kuonde makamago to mag gi inege ji kamano to naneno ka Kindiki odhi kuno mokelo otemo kelo kwe kaka ginyalo gitem the same thing e Sondu lakini kik wakete ochal gi mang'ama teko to kwesi meru koro meru midhawne to ni niketo kwesi marach jotendwa onge problem e weche masondu. Sirikal kata obed mana jakome mane nie sirikal kawuono de wawacho ni sirikal mondo kaw tekone mar sirikal olos go kwe makani. Mano machielo na machielo mogik jo mang'eny pok ofwenyo ni wanie 2023 pod ji mang'eny paro ni wanie kinde Moi mane mtukufu rais emekwa maendeleo. Wanie kinde manyien ma sirikal kata katiba manyien ma 2010 nokelo gima kizungu luongo ni division of power. Omiyo nitie legislative arm of government manigi power ne mar legislation, oversight to gi representation. Kopo ni okotimre maber to jopiny ok bi yudo gik magigeno nikech jok mochung' negi ok tim gigo. To power mar timo maendeleo to nie parliament nikech kanye mikete budget mar gimora mora midhi tim. Koro president kata chung' e Nyanza igni 100 kowacho tumetenga to oket gigo e budget mar piny onge kamwa bro dhiye. Mano atemo na chwalo ne jowa maparo ni nyaka ne wabunge wa dhi mana ir president kokane gigi nyal timore. Mano miriambo gigi timore ka gidhi e parliament kendo giketo budget mar timo gigo. Erokamano ahinya Meshako Dede kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono bi watwagi kotudore kod Limbe Ruto Kaluo. Asomo otem achiel mogik mano mar Oluoch Paul Audi wacho ni amor kod lony mane jowa onyiso. Mano e gima idwaro sa siasa nitie kendo siasa kikikete chunyi. Ochopo sama koro jotendwa orang kaka jopiny nyalo neno maber kata nyalo neno ber mar telo ka warito siasa mar higa mar 2027. Nyakora Ramogi Ajwang' pachien mane kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties mag Luo Nyanza. Dewa gomba inya dhi mbele kod twak makamae makmana ni thuolo marwa imorumo. Poli nyalo medo chwalonwa pachi kata ote moramora kotudore kod limbe mar Ruto e counties mag Luo Nyanza. Kalono odiochieng' makawuono e odiochieng' mogik ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kanitiere entiere county ma Kisumu. Odiochieng' makawuono osechuo koke e bila mano mar kete chik mar mondo mi oket akembe mag piny owacho e lwet ji giwegi. Odiochieng' makawuono obro bedo koromo kod jotelo e county ma Kisumu kaachiel kod sidho mano meli mar MV Uhuru mano e dhowath ma Kisumu kama bang'e to bro bedo kodhi e county ma Siaya mano e sidho ayanga mano apaya ma Bondo Liundu Road mayudore kar chung'od bura ma Bondo. Mago duto wabro bedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' makawuono miyo med mana kete e chenro magwa mag Ramogi TV. Elo jogo duto mabendo neno ni chenro ni obiro ni eyo makare odiochieng' makawuono nantiere kod nyawadwa Cleophas Oluoch jogo picha jomak duola kaachiel kod director marwa mar odiochieng' makawuono. Wagonero kama na inya kuom neno ni chenro ni obiro ni nyakwa Ramogi Ajwang' eyo makare. Ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Joyce Oduor.